Machiegni kendo nyakor Ramogi Ajwang' pod wantie e chenro mar mbak ndalo kendo wantie kidieny mar ariyo mar mbak ndalo kabe wan gi twak e studio kaendi kawuono mar Ndiko Tuke wendo be osedonjo koro wadwa mana dhi e twak lakini kapok watimo mano wadwa donje ote ma wawinjane jogo komo osedonjo mantie kodwa e chenro ma kawuono. Aneno ka Gideon Ndayo osedonjo ka wacho ni kata iluongo ni kata chuor Grace Manyako wak kanti Kajiado wacho ni yuko ndani kabisa. Jenny Ambila Nakuru City Assemble Queen Mamake Fananda tuned from Nairobi Kayole Junction jo Kayole yote asante sana for tuning in. Celine Dion kawuok kochi Homa Bay mitadua akiaka kanyalo yudo miele korujo wanyanya kach bia Ramogi studio kaendi bichamiel Sydney Salon gini osebedo mondi soreti yari. Thank you so much. Mogi kantie gi ote mar Richard Wood kopanga boda ko kaentie Migori County wacho ni asedonjo chon time watching live mbak ndalo aneno maler gotea Stella Nalin apani giseyudo mos kendo moso donje makare kabisa atari achiel kachiel nyaka Irlin gi Stella mondo girwaknwa wendo wachaka twak mara moja. Lin Mentos wamora inya koda thoth duoko mabende wayudo kwa nyikora Ramogi Ajwang' maraka no se isikanyo ndo nyakora Ramogi Ajwang' ni kawuono ni endi chichario ka chichario wacho ga ni eno odiochieng'no endo mar yuto mari gigo mabende thoth nyikora Ramogi Ajwang' timo mar mono migikete kade mesa kawuono nino ni waloke tanga bet matin mondo anene iniwuon ineno ga tuke machal kaka nyako chia semo kineno thapki semo ko be ineno kata mana kipindi mamoko tich tek tweta tikiani kipindi mineno gieki Talk tent to gin jok machalo nade mabende tiyoga matek mar mono i make sure ni iniwuon kipindi mineno ni endi odonjo ni makare kendo imedoga winjo ni next episode di chalo nade gin wanti achiel kachiel kaendi koda miyo mabende sana nitiere industry ni endi mar script writing kata mana ndiko tuke gi ekimo opogore en miyo maratego adwani wawinja koa kuomi niluonge ni nga enyakanye bange to koro teme nyisowa ni history mamare chalo nade koa kuoma tijni endi mar Ndiko Tuke machiegni ahinya adwani chake gi lieko ne nyikora Ramogi Ajwang' iluonge ni nga ilonga ni Joyce Ndiegwarigi. Yes An nyaimbo majimbo Uhwaya. Yeah. My teacher wacho chakamano koro kipenjo ni achak wacho kama chake abrocho chakre primary but mar primary ne mana tugo andiko matis pok na discover gima nyalo timo but going to secondary now ochako bedo ma serious anything to do with art naringo adiko wachni dik gimoro I come up gimoro very fast but koro after school makora chako kao serious. Yeah. Machiegni ahinya en gima wamor godo kabisa nikech ing'eni une mumiyo wayudo mor makende kokale wang' jowi mopogore yes nikech yudo ka samoro ng'ato hero program moro kabisa to kia ni nitiere gimitimo itungo gik mineno nitiere kanyo endo. Abro dhi achiel kachiel mar pinjini ya ino wuon kaka ng'ama miyo ang'o ma samoro miga mijingo kata jiwi kisungu wadani what inspires you mondo ndiki indiko en gima para kose ndiko gik mineno katimore midigomb ni mondo ji otuggi mondo puonj oganda mopogore. Anyalo wacho ni life anyalo wacho ni world but gimoro amora matis maneno an gi penjo mang'eny e tok wiya madwani apenj koro penjo go makendo aketo tandiko mondo jomoko be kani gipenjo gibe gine ka ginyalo yudo answer gi. Yeah. Joyce kaka chiel kom joma mine mabende osebete industry ni sana mag ndiko gigo mabende dhikor katuke gieki nitie ng'ama seche moko en wuon embe entie gi gombo mar timo tijni endi mar Ndiko Tuke to penye ni mondo ng'ato ondik tuke gin pek mage monego bed ni imiyo kata monego bed ni ikete wachni endi mar Ndiko Tuke in kaka jalonye weche gi mag ndiko ginang'o mumiyo ga pek eka koro tuki ni endi mindiko to chimoko ng'an inya kete wang' jowi nikech ndiko tinya ndiko question en ni kisendike to koro ng'ama dhi nene ti dhi nene nang'o ginang'o mumiyo ga pek. Mokwongo anyalo wacho ni nyakibed fan mari mar gimindiko no nyakipenjri ni in iwuon ihero gimindiko no ka isehero gimindiko no then ng'at machielo
nyalo hero banene mopogre gi kaka inene. Ok yot yudo joma like joma nyiewo, pok wachopo mabor kamano makoro ng'ato nyiewo, cause pod wagrow. Kuonde moko ng'ato nyiewo and wawacho ni omi right to kamotieno, so you continue earn from it. Kae pod wanyagre, wawacho kamano, pod wanyagre mos. And itemo uso kamoro, which is also oken safe ahinya, cause inyalo uso kamikwalo kimindiko en ng'ato loko ni mare. So step by step onego, ka in ng'ami dwaro ndiko, onego ichak gi in mondi, ine fan ni number 1. Onge ng'ama bro nyisi ni ahero gima inoki hero. 2, nyaka isom ndiko ni matis. So that you understand kaka ibro structure everything mondo o flow. 3, nyaki network. Okinyal ndiko ti beta go kanyo. Nyaki network gi joma nie industry. Nyaki rom gi ji mopogre so that gibe gimi patch gi kaka gitimo, and most of all be nyaka ichak piny. Okinyal ndika ni toero insta, no. Kirango joma ng'eny kaka anyalo wacho, achako gi acting. From acting ang'eyo gik matis kanyo, then I rise through that, and I understand gima onego gima dwaro ni joma neno gima ndiko neno, kata ng'ama dhi miyo mondo o direct kata o produce kantie gima or they like from it. Yeah. Gima dagom penji Joyce en ni nyaka ichak timo tich mar script writing kata ndiko tuke mopogore ni. Indike mana mari owuon, koso nitiere organizations ma bende nyalo luongi. Let's assume we are fighting against FGM. Bindiko ne jomoko, ng'ato nyalo biro approach to kone ni wadwa timo gima kama, we have such an event, we have always like even World AIDS Day gik machalo kamago. Do you also write and sell to other organizations? Koso indiko mana mari ma ino wuon udhi u produce kamoro. No, okandik mara. Andiko kantinga madwaro ni a highlight gima gidwaro, I do it. Asetimo sani currently andiko mar Uganda Gulu. Maracholi, Barankai, Mano Moro, Asendiko, Mar Amnesty for Live Festival, Asendiko Negi Mar Amnesty International. Or Geopogre, depending on what you do a highlight and talk about. But katakandiko ni nyaka team research in between, so that it comes out the way you want. Yeah. In terms of payment, chudo mare? Ndiko kendi miuso nengato? They vary, because my organization, you can bargain, you want rights to it. Or give me one off, then ikao personity, everything remains to them. Moko inyalo ndiko, and you say, since you can't afford me, then I'm part executive producer, so I still have money coming from Kama Itero. But depends, sana giba guiding, kakiba gain kendi. Yeah. Joyce, en poch gi pak nikech ka bende aneni in miyo monyalo iseyudo awards mopogore e pinje maoko kata sande 2019 kata sande ni bet nominated kaka achiel kuom joma mine ma bende ndiko maber ahinya e pinyo ma Kenya kaendi. Akani ne chal nade to mondo ng'ato bende chope kiwango no endo ma ibet nyaka nominated as the best script writer mano ma bende ni yudo kanyo endo 2019. En ang'o monego bed ni rawera timo sama koro entie gi talanta no endo mar ndiko nikech mondo ichop kuma koro imi nyaka mich I recognize imi bet nyaka nominated ok en gimoro mayot. Yeah. And suffer. Yes. And suffer maukyot, but and every time imedo somo. Any gimora mora mi anandiki, I have nyaka som kendo, nyaka apenjra, like I have to challenge myself. Angoma dwaro ni ng'ama neno ne. At the same time, simoko en ndiko, but inyalo mi director maketho gimindiko no. Oketho bentie ma nyalo loso babed maber. Koro okenga an kenda. The person makao gini mondo olos. Be is part of gimatimo nikech
ene maybe momi ayuda wano cause cinema no ka ji neno ni maber ng'amondiko but en team effort ji mang'eny tie an mar Ndiko but koro joma gole nyalo kete maber kata mohingo kaka indiko nyalo gole less than kaka indiko anyalo wacho ni en team effort as much as mara en mar ndiko everything iparo everything but joma gole joma behind nyaka be understand gimindiko nyaka be dwa ni gigole maber so en team effort mana gidho gimiwacho maber ni ati en team effort makoro sama indiko script mamari kata ni indiko tugo to kanyo endo dwarre ni bede gi director kanyo bende nyaki bede gi jotugo e kuma koro waluongo ni actors mopogore madhi make sure ni gimindiko ni endi nyakoro Mugajwang konene wang jowi to ni adier kipindi ni endi tomit to ng'ama di bede ni en achiel kuom jogo mabende wanyalo wacho ni onego bed ni miyo kombe kwa kuom kipindi ni endi kaka ng'ama miyo weri kata gi kaka ng'ama miyo kaka koro timo gini as a teamwork gin midhiero mage mabende simo ko unwegi ukadhe nikech mondo ti kanyakla bende oken ga gimoro mayot ng'ani nyalo dwaro kama to moro cha be dwaro kama chacha koro simo ko ywaruok bende nyalo donje midhiero mage mukadhe mokwongo kaka ng'ama ndiko kaka ng'ama ndiko seche moko anyalo ndiko character kan gi ng'ato e wiya. That is one. Anyalo ndiko kan gi ng'ato e wiya ma adwaro ni o play role ni. Koro asebet kan ndiko ka study ng'ano. Ka study gik ma ng'ani nyalo timo. Ka study level mi nyalo tere gi story ni. Then kimiyo maybe director or producer o miyo casting agent to kelo ng'amo pogre. So ichako penjri ka ng'acha nyalo golo kaka ng'ama isekete wini. So seche moko ntie me indiko ma en personal makoro in gi ng'ati minyiso gini ng'ani temuru ng'ani nyalo goro gini kaka dwarre. Mar ariyo seche moko indike kamae director dwa tere kamae. So most times kandiko ne ng'ato okabed attached okikwamilia ni ma story nane mandiko nyaka I let loose and okay live life no like en mara iwene ng'ato kendo manyalo gole kaka gole. In most cases ng'ama ndiko enondika kotieko to weyo to ng'ato ntie magolo gimondiko no koro tegemea kaka winjre. Yeah, but in my case chemoka ndiko to ka en gima hero ahinya to a direct kenda so that ayud gima adwaro. Kapok adiri koro ntie penjo madwa penji kaindi wantiere gimoro ni keyo tuko gieki ke dho wagunda wanyalo dendo ni film distribution. Yudo ka wantiere gi lots of media houses yeah kaka marwa ni endi wantiere kandi wantiere Inoro wantiere kanye yudo ka jibe ndiko mang'eny thothne wan kaka wan jolendo ka yudo ka samoro wayudo message ng'ato nyisa ni an gi tuke mandiko an gi gima kama konya mondo timre nade odhi oko. In ang'o minyalo wacho ni oseketi irieny momiyo tuke ni mostly gintiere theaters ji nyalo dhi watch gi kuonde kande kata in other media because first I have to nyaka usra koro seche moko ka ndiko awacho ni adwa golo kenda jok manyalo nyiogo nyalo nena then maybe wanyalo bet a city. Mar ariyo okanyalo wacho ni wan gi serious distributors yet mag cinema we have mag television. Yes, but oken kamachakos kata kitere television gin be gintie kaka giketo gik magidwaro koro kinyal loko patch gikaw marini depending gi their target audience depend gi a lot of things mondo gikaw mari but sani wan gi avenues mang'eny wan gi YouTube wan gi ng'eny sani so anyalo wacho ni ng'ato nyaka bed gi individual effort mondo ineka inyalo chako kendo kinyal ng'e ng'ama neno cause kata an ng'ato emano neno ok na chaka ta wacho di bas kora kaw space na no ng'ato emano nena gima tis matimono omiya chance mar idho mos ok na chopa malo kamano and it takes patience. Yeah. Just nitie picha moro mabende king'iyo screen
sana chien kanyo endo inya neno kanyo endo nitie jotugo mopogore opogore nyaka moko mane wantie go Royal Media kaendi services adoni nyiso ne machoki wi picha ni endi kaendi to kono ne chalo nade ibede ni nitie mich moro mabende ni kao kata ni bet nominated ewi apana kaine na launch film mana Ndiko ba direct ba produce mana a launch kanyo lungo ni tipo yeah Okay. Yeah, so na kelo jimang'eny suche ma uneno go so that they help me kelo gino to life. Yeah. Tipo ni en film mabende anyalo wacho kaka rawera ni en gimoro mamit sana. Kitimo ng'iyo kata mana actors gin very strong characters. Gin jogo mabende thoth ni kor Mogajwang ong'eyo maber. Sama ni ndiko tugo ni mar tipo. Ang'o sana mabende iniwon ni paro mabende ni hero mar mono mi ichiwe puonj ne nyikwara Mogajwang koa kuom tugo ni miluongo ni tipo. Kana ndiko tipo na rango wan kaka joluo na penjra penjo mang'eny cause wan gi families ma break wan gi societal issues wan gi nyithindo who are from broken homes wan gi jimo pogre a family cause tipo in a family drama but owuoyo so much on what if this happens? Does culture blame me? Culture blame me or society will judge me harshly. Koro enana story mar mama mane chuore oweyo cause family ne dwaro oyud nyathi mawuoyi. Koro oweyo chiege gi nyithindo manyiri. Then oyudo nyako matis monyuolo ne nyathi mawuoyi. But mama manowe ni no decide. Nowe nikech onge nyathi mawuoyi to noko graduate. Koro dhi chuono kendo mo graduate monyolo ne nyathi mawuoyi. But at the end shida matizo ma nyithindo neno without the father figure and mama ni beno wacho ni ka marriage nano kethre mana nikech oka graduate the nyithinda te nyaka graduate kata gin nyiri nyaka gi graduate. But now there's a twist later on. Baba kama no dhiecha machok wuode. Koro nowe family for no reason altogether. But kano we mama cha ne yach. Koro mama cha no nyuolo nyathi mawuoyi. So onyalo duogo nade. Do we blame him? Because we can't, because in family. Do we blame the woman? No, we cannot. But at the end, then, give bro winjre nadi so that they gichak kendo. Yeah, just that. Adwa dirir kolo Joyce, adwa dirir kolo kocha chande kor ka penjo mamoko. Koleus. Gilin, awinjo ka twak mitai nyan be agombo ni achwale penjo moko ariyo kama. Joyce agombo ni aduoki chien matin. Iwacho ni sami ndiko ginene, inyalo ndiko gima mit to iyudo ka director dhi to goyi piny. Akia ni sami ndike cha ntika kinyalo tudri gi director mondo inyise ni mae e line magombo ni ring gi gini. Kose ni ndiko gandika tim ichiwo ne director to director timo gik modongo. Penjo na mara ariyo en ni nitie migawo mochung' ne weche sinema e piny Kenya miluongo ni Kenya Film Classification Board. Akia ni nitie tudruok moro ma in go kodgi ma sami dwa golo film nyaka iti gi chike moko magin giketo. Kose in ndika gimoro to igolo ne jopiny neno. One Kandiko script okanyal tudra gi director unless and give maybe an manyiso director dwani gol nama or maybe ngama produce gino or invite amonda nyis director pacha gimanan go Kandiko pacha ne parango Kandiko gini mane manyalo tudra go bara kain gima usone ngato nyaka mano understanding no bedi okanyala nyala dhi. At the same time director benigi anyalo ndiko but director bentie picha moneno mopogre gi gibandiko ma onyalo golo maber kata golo marach. But at the end and creativity mare gi mara mar ndiko mare mar tudo cinema no wuog maber. Mara riyo and with Kenya Film Commission Board Kandiko cinema anandiko kaka dwani kaka neno cinema ni kaka aneno picha no ya kaka dwa gole but ntie kwende moko okwanyal nyono okwanyal ndiko
kalure gi regulations mag Kenya Film Commission Board. Koro kutaka ndiko nyaka first nyaka copyright. Gima mara nyaka copyright which nyaka yor script no girang kaponi kwalo mar ng'ato. Mara riyo Kenya Film Commission Board comes in ka sidema ni osewuok. Eka iorone gi cinema no. So they check gima ok gidwa do bedi ma ok gi allow mondo wawuoye. But so far ahero drama, ahero family drama, ahero poka nyono tiedgi but seche poka dwa nyono. Seche poka dwa nyono. Maybe time will come. Abro nyono but I'll stand and say why nyaka nyon kama. Yeah. Joyce, kwa ng'iyo pinywa mar Kenya kanyo kwa ng'iyo kuonde ma ikeye tuke gieki. Ineno ka sani thothne waneno ka movies mwaneno mang'eny, Nollywood, Bollywood nitiere kacha. Meaning ni films ma oko odonje piny Kenya mang'eny. Aneno ka kata mag TZ ng'eny koni sana. In kaka chiel kuom jondiko mantiere piny Kenya kaindi. Binyalo wacho ni un gi market oko. Nikech ka joka waneno mekegi kata king'iyo mana wang' jowi marwa mar Ramogi, wantiere gi soap operas kacha chande mageno mowuok e pinje ma oko. Does it mean ni creativity mi wecha kaka writer nitie kaka creativity maru pok walony sana momiyo wanyalo kata nyiewo ma oko? No. Writers ng'eny. Okay. Wang'eny kendo one okadwa blame writers so much. Partly abro blame writers, but abro blame writers cause waluoro ndiko stochewa. Okay. Waluoro ndiko wan jomage. Wate wadwa dak London. But one Kenya. One gidelni wa matiso go. Kineno Nigerian film, kineno Kihindi, kineno mokogote, they tell us who they are. When Nigeria wacho nyaka ewo and all that, but they were negini so magie one. Dog chon wange ni gin jojuogi. I think that is how the picture manegi kelo. But to me, I understood negini so wa my one kama kaka wadak ok negi luor. Kiduogo kuom wakae, I think waluor wacho wan jomage. Waluoro ndiko and dala tingo pie adwa makeup. Kan dala onge makeup. Koro nango dak wanyis mago. Nango dak embrace who we are first. Anya luo, mama nine Luya. Nango kanyal ndiko mar Kiluya. Then I get subtitles, kaka wa indicate no subtitles, and we see. Nango kanyal shoot ki gidoluo taketo subtitles so that everyone apani it's time one dik one jomage. It's time Masai ndik lugha yake to waneno to asomo subtitles because ne watimo kamano gi Nigerian films, watimo kamano gi Indian films. Why not our own? How ginyalo embrace wanadi kawatero negi life ma they know it's not true. Koro onego andik one jomage. And I'm saying that because when I shoot Kanandiko Angels of Nyalenda, which I launched around 2018, Nauru Cameroon Film Festival, and it was nominated. Ok for anything. But they said, we don't know which language is spoken in Kenya. At least, tunaona kuna, there's a language in Kenya. So that means one game market, but it is us blocking ourselves. Yeah. Joyce Makodhoga hinya ni kao film mioro Cameroon, and it was actually nominated. Mana yes. Poch gipak nikech industry ni ndibe nafonyo niko kinga manyalo take risk. Bende ni wono kinya dhima. Burani no ka bende wantie ko daja winje ya mo ilongo ni Chris. Chris, hello. Hello Chris, irio nade? Oh, watimo mos makende kumlalo Chris. Sema kuro wadhi mbele Joyce. Nitie ngamane ni kawuono, nitie jok mandiko nikech gin giwere. Maiye matalanta iluongo ni talanta maiye manonyuol gi gagodo mar ndiko. Lakini nitie moko mandiko nikech ne gidhi e skunde. Manyalo puonjo gi ndiko scripts gini gi ekid. Bibede ni nitie skunde mabende oket thenge. Manyalo puonjo nyikoro Mogajwang
Ndiko. Timo moswa make simonendo mar Karo. Karo, hello? Hello, Karo? Yes, hello. Yes, machiegni ahinya ineno wakiwuok e gwenge I'm getting you. Yeah, agombo ng'eyo namba nyakono nikech ambe an gi interest e tugo adhula go. Yes. Erokamano ahinya namba wadhi mi ere kaka nyalo konyowa. Wadhi mi namba tok chenro Karo. Erokamano ahinya. Mane piny wamene nacholo ni kanyo endo Joyce. Nitie jok moko mamene dohero sana donje industry endi mar ndiko. Gipenjo ni dibede ni nitie skunde mamoko moket thenge sana ne weche gieki mag ndiko. Yeah, nitie skunde. I know Nairobi University timo, there's KCA University, there's Maseno, I think, timo drama, there's the private ones be. There's AFTI, there's ADMI, Gingeng, but sadly majority in Nairobi. Majority in Nairobi. And Apanisa also chopo onego in counties onego have schools gi. Because nango ngato nyaka wuog Kisumu bi Nairobi to get this. Why? How can nyalo chopo ne ginadi mondo